Kaka nam chumbi kama bero maringre mag ji motho bunga mashakahola no dhi nyime kawuono kama yangore ni ng'ata achiel kuom ringre 36 manotimne gi bero en jago manyotho kaluwore gi tuo mar kahera. Report bende yango ni kuom ji 36 manobar kawuono thothgi notho kod ranyisi mag bedo kod kech kod decho kanitiere manoyudi gi adhonde e wigi. Twaka Simfrozo Kinda lero no nyithinda par kamoting'o moro ma jahiga achiel ne nitiere kwan mar ji manobar kawuono. Report koro yango ni thoth ringre ji ma obar kawuono bang' gologi e liete mashakahola gin mag ji ma otho kokalo yore kaka decho, adhonde maricho mag wich kod koso chiemo gi pi modho. Achiel kuom ringre ng'at achiel ma obar en manyo wito ngimane odhiambo manyoro kaluwore kod tuo mar kahera kata TB kane riko yudo thieth tok rese e bungu mashakahola. He was having features of dehydration and was also having features of starvation. So he died at night, and when we did an autopsy of them on him, one of the things that we saw on him is like he was also very sick because he had tuberculosis. Kalore kod jabero mar piny owacho Johansen Oduor, mokuom ringre ne ok nyal bar malong'o kalore ne gitow. E ringre mamoko noyudi gi ranyisi mag decho kod adhonde. 33 of them were severely decomposed, while 2 of them were moderately decomposed. However, we could see starvation, features of starvation in 14 of the victims, while one of them we found had a head injury. The other one, there was also another one who also had some blunt trauma in the legs, though she also died of features which looked like of starvation. And one of them had features of strangulation. Oduor lero ni ringre duto manobar kawuono ne ni kod fuonni te mag del. Kawuono ringre 36 nobar, e kwan ni mine gin 17 ka chuo ne gin 18. Ng'at achiel ne ok nyal fweny malong'o kaluwore ni ringre notow. Ringre mamoko 16 ibiro bar odiochieng' makiny. Komachielo Jadolo Ezekiel odero mar kanisa mar New Life Church koro wacho ni bede migepe moko mag piny owacho wuok oko mar rocho chenro mage mag dolo kod chenro duto motudore kode. Ezekiel wacho ni kata obedo ni buche mitudego onge kod mise kata neno moromo, nitie bede sirikal moko madonjone gi ketho mar dwaro golo nying kanisa ne e listi mar ute lamo e pacho ka. Simfrozo Kinda, Ramogi TV.